chwalo no okinyi ma kawuono med mana chwalo gi achiel ka achiel kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Iwinjo kaka jonyuol loso kanyo. Pek oneno kanyo inya kotudore kod pek e weche mag chulo kata omenda mar somo kaachiel kod capacity. Onego bed ni skunde timo nang'o ka skul no giwacho ni nyaka sani ok ginyal kawo kwayo, nyaka gine ka jogo manoluong mondi obiro eka nafas kodong' to ginyalo luongo jomachielo kata ginyalo kawo jomachielo. Kaka Georgia oko wachonwa gima timore Hadija secondary school Nam Chumbi kocha Mombasa, mane gima bende timore sikunde mang'eny. Iyudo ka mokwongo serikal nitie nyithindo mo oro mondo some sikul, to gimomiyo wanyalo neno kaka koro iwachonwa ni kae oor nyithindo 357, to kata kamano jatend sikul principal wacho ni kako neno ginyalo mna kawo nyithindo 200, lakini no ka nyithindo 300 gi odhi kanyo to ok biyiene mondo we moko kawo nyithindogo. Nyiso ni jotend sikunde nyaka many yo ma ginyalo konyogo mondo gikaw nyithindo gi te. Iyudo ka kuonde mag nindo nyalo bedo matin, kuonde mag somo nyalo bedo matin, to kata kamano iyudo ka nyaka gimany yo. Mane omiyo iyudo ka seche moko ka skul japuonj maduong' wacho kata ni wager kata od mabati moro ma kama nyithindo nyalo some mondo nyithindo gi te okaw. To jonyuol nyaka ng'e ni seche moluong nyathini e skul moro amora gi serikal to nyaka item mondo iter nyathi kuno. To seche ma itemo manyo sikul kamoro nikech nyathini ok dwa dhi kama noluonge no kata ok idwa nodhi kuno, ng'e ni en wach mar seche moko inyalo kawe, seche moko ok nyal kawe. Koro aparo ni ber ahinya mondo wang'i wechego kaka waneno ka gitimore. Wach moro ma bende anyalo wacho en ni seche ma nyithindo ikore mar dhi e sikul, to nyaka wang'e ni ikruok kata ikruok nitie weche mang'eny. Nitiere wach mar ng'eyo ni sama gidonjo e sikul no, asewacho ni loko pachgi en gima owinjore ahinya. Nyaka gibed gi paro maber kuom gima dhi timore kanyo, gima dhi timore e sikundego. To kata kamano nyaka ging'e ni nyaka giket mise mongirore, mise motegno. To nyaka ging'e bende nitie achiedh nadi e sikundego. To achiedh nadi nyalo bedo ni sechegi kidonjo e sikulno en lwasi manyien kata en new environment. Nitie weche mag ne in e primary ne usomo subjects 6, sechegi gidhi somo subjects madhi 11. Kaka ne itimo penj ne en penj mayot, iluongo ni multiple choice exam, lakini sani koro gidhi timo penj ma indiko gimoa e wi giming'eyo. Koro nyaka bed ni giikore. To mano dhi bedo gima tek ahinya kuom nyithindo moko. Seche ma nyathi donje e klas 11, e klas 9, nyaka ong'e ni kucha odhi yudo jo mariek kaka en. Seche moko ne osome skul ma en ne oriek kendo nokalo penj, nobedo kata namba 1. Seche ma nyathi koro dhi donje skul kaka awach ni Alliance, Maseno, kata odhi donje skul mar Pangani, odhi romo gi jok moko ma bende riek. Joma riek go nyalo bedo ni riek maloye. Emomiyo sama gidonje skul kamano, nyaka ging'i ni ok en mana bedo namba 1, kata ogi mana weche mag ni namba mane madhi bedo. To moloyo onego bed gi ng'iyo weche mag ni grade mane madhi yudo, kata marks adi madhi yudo. Nikech inyalo yudo ka yudo grade A, to an namba 10 kata namba 20 e klas ma ji riekie. Mano ok nyis na remo penj, nikech ayudo grade maber, ayudo grade A, ayudo kata mana grade B, kata ayudo mana grade C+. Nyiso ni akalo, nyiso ni atimo maber. Mano wach ma nyithindwa nyaka ng'i. Moloyo bende nyaka ging'i weche mag gik mwaluongo ni life skills, gik madhi konyogi bede skul no. Ere kaka ineno ngimani, iluongo ni self esteem. Be ing'eyori, self awareness. Ere kaka iparo, be iparo matut, iluongo ni critical thinking. Ineno, be inyalo timo yiero yo mayot. Adwa ni mbak paro no gi kanyo